any constitution, basic rights, it is there in the UN charters, everything. To approach gimane uru sirikal uru netimo neketo gimoluongo ni subsidy. Sirikal ne punguza bei piny matin ka gigolo taxes. To gimomiyo be chiemo ni malo en ni sirikal achiel no oketo osuru e chiemo go bende. Chiemo maonge ma Jo-Kenya dwaro go. Jo-Kenya thot Turkana. To ibo wacho ne ngiewo mogo $300. Ngiewo mogo $200. To kata pesa achiel gionge kata mana pi mimodho onge. Omiyo sirikal nyaka parre. Subsidy nyaka duok kendo kochopo e weche mag chiemo. In fact, sirikal onego wane mwachulo usuru Kenya ka. Jo-Kenya duto usuru. Sirikal onego kawo pesa usuru no ong'iew nigo Jo-Kenya chiemo. Onge kaka wanyalo bet ni le manie bungo dak to dhano ok nyal dak Kenya ka. Okay. Nitire wach moro ma Susan Ochieng mane Siaya wacho kae. Ndio chini Ramogi apenjo ni Kenya kae ndiye onge jomusomo minyalo ndiki e tijego ma joma oseretire, joma osetiyo moti ema pod indiko to nyithindwa to ng'eny ndi omacho ni owuoro na Susan Ochieng mane Siaya. Igen Trevor kendo wach moro mantie